ya kendgi jang'wen kamano. Jogi tejo baba nyaka samo leo onge ng'ama nyalo dhi wan kodi nyaka samo kethore. En kamano koso ok en kamano. Omiyo kadwa ni baba bedo gi wasi ni kano yukni. An machung'ni ane kano tane man kode. Adwa nung'e ni kanyo choromo chieng' wuok tich. To baba ogona simo nodwara ofise urgently. To ka chope ofis to kona ni odwa ni chieng' tich ang'wen odwa dhi neno Nyando manyo pi omuomo. Tadwa nung'e ni baba ok obira. Baba nyocho wachona no kelo mogo ne ng'ato ka ng'ato mobiro ka dhi agi mogo. Mar ariyo. Baba nyo wachona ni ya. Orungi mimodho lilo ramo ich. Baba kelo makati ne ng'ato ka ng'ato mobiro ka dhi chamo makati. Mit koso ok mit. Koro wang' watimo kama. Baba osemiya thuolo. Baba aka to dhi ahero. To wacho ni odwa na dong' ka mondo make sure ni ng'ata man ka oa gi mogo to oa gi makati. Omiyo baba osemiya thuolo na dong' ka mondo make sure ni ji te oyuto. Sama baba dhi ahero nitiere MP mawuod dala ma Kisumu Central ema bedo in charge. Sama baba dhi ahero en bende en wuod ahero. Koro an kadwa make sure ni semeji go wetega gi te oa gi gimoro eka wang' baba gonya monda aka. Nikech ka wuok aweu ka to samoro pok nyalo chachni. Koro giluor makende. Wadwa ni ka wang' baba osewuoyo motieko to wadwa kawo mine 10 kende, mine madongo. Mine 10 wadhi dhi kodgi e tie gari. Mine 10 kende, ok wadwa mine mang'eny. Mukech baba dwa timo negi gimiluongo ni launching mar chiemo mar Nyando Constituency. Kose timo ne mine 10 ten waweyo dhi tadong' chien koro amiyo ji chiembgi nyaka wang' oyudo duto. Ber koso ok ber? Amor mar wacho ni chiemo ma baba okelo oromo Nyando mangima. En ada wuotho kode Nyando mangima. Ok en chiemo mar Ombaka, ok en chiemo mar Migingo kende, to baba okelo moromo Nyando te. Machakre kiny asweko wuoth nyaka kamoro amora. Kaka to wadhi Rabuor, ka wa Rabuor to wadhi Ranjira, ka wa Ranjira to wadhi Nambokana. Uyiena gi luor makende. Profesa wamor kodi. Order. Kawacho ni order tiling. Profesa Peter Nyang'nyong'o governor marwa kinde duto mapio muomo. Professor is always with us. Profesa oro joge ground ten bendo biro limowa. Omiyo Profesa Nyasaye ogwedhi. Ka governors nyodoke yiero nyocha gi wilo deputies te nikech thagogi. Tok deputy ma Kisumo nyotiyo gi profesa maber magi chagi yombo kendo akena dhi aketh chik chagi dhi tamar adek. Gino sechanda? Profesa ni ne ber magi tam adek kata 4. To koro ber neno wili bende nika, bende wuod dalawa ka, ten bende adwa nagwele mondo obi owuo nyogi tiyo gi gavana maber, owila pimi, nyathiwa pimi, dhi ane mos jogi. Ero kamano. Koro bang'e ma torwako gavana, kose rwako gavana to gavana luongonwa president, kaito watika. Nyasaye ogwedhi, uru kamano. Ero kamano Jericho Bura oe. Migingo oe. Baba obiro mondo mos donge ber. Muma wacho e buk mar Mathayo, ok an, buk mar Mathayo muma kare 25. Kisamo 40. Nigi mitimo ne chwech mara kagin kod tabu itimo na. Omiyo kawuono baba wuok mana Nairobi buore. Kobiro e dala mar Kisumo to ka ongire ma e gavana
gi wajumbe duto man ka gi members of the county assembly mondo wabwa chung kodu achiel. Ung'eyo ni wach mar pi maturo jo Nyando timore higa ka higa. To ung'eyo bende ni higa mokalo gi higa moro machielo cha nosewachi ni giminyalo tim mondo mi pi makani odog chien en ni gero koru soil multipurpose dam. Nyo gole budget kendo adwana wachne jowa MPs mondo tim ang'owa odhi otem matek odogie budget mondo mi pi ma malo matero wako tim ang'owa odog chien. Uyie jomo yie ting'ane bargi malo kama. Mogi kawacho kama, baba bech mogo pod tek teko sok tek. Baba dhi ridne wuocha kamba. Baba jowagi nigi nyithindo udi fees otamo kuma tiko nyithindo ang'owa e school. Waonge ang'owa fees. Odhi oridne kodhi oridne. Emomiyo nwadhi e maandamano. To gik manomiyo wadhi e maandamano pok otim kata diwa kata achiel. Wageno ni bura manyo dhi bedo e kind jo Azimio to kod joka e sirikal mar Yuda cha dhi bedo e yo madiera. To ka ok kamano to gima baba wache mwadhi timo donge kamano. Ere jomoyie kamano ting'ane bargi malo. Mogik kabisa ni wacho ni kitiyo don tatamala adek igolo gi thuon ni dhi gergo udi mondo gikwal. Uyie koso udagi. Gichaki wacho niya ni gigolo mondo nyathi ka nyathi masome mbalariany ochul fees. To unuonge pesa modhi chulo go fees. Udagi koso uyie. Baba konywa dhi ridne wuocha ang'owa nat. Donge kamano. Adwani kola luong gire mosetiyo matek. Ung'eyo ni county nyose biro ka mokelo chiemo mang'eny. Donge kamano. Ere nyamoro ko wargi mero ting'ane bargi malo. Gire. Asante sana, iru kamano. Kaka do kuom baba, jokanyana muntie. Mumor. Muchiek. Aneno kuchiek adier. Uwinjo. Ano kadwa mere konga. Kosa wach no kadwa mere okonga. Okadwa mere konga kawuono. Nikech wan gi wendo maduong' kendo mwadhialo. Kamano. Adwa wacho gik moko ariyo kende motegno. Mokwongo, uneno ka wan gi shida. To jatelo maduong' mar piny Kenya mobiro ka en baba. Ruto bobiro ka. Pamuru ni baba wa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara ariyo adwa wacho kama. Awinjo ka jomoko wacho ka ni kia jomoko dhi UDA kia nang'ono jomowewa. Anaseng'iyo joka man gi ok nyal pong'o lwetgi. Be nyalo pong'o? Bwana Yesu asifiwe. Omiyo msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi, ama sivyo? Sisi tuko, tutalinda Kenya, na mwishowe tutakuwa na rais ambaye yuko hapa leo. Kao kamano, jomoyie giwacho ting'na bargi malo. Omiyo wan wachung' kar tiendwa ka proper noun, wayiere. Koro wach mar Kano gi Nyando. Adwa wacho gimoro achiel kende. Kano gi Nyando, wach mar flooding, inyalo mana tieko ka koru soil multipurpose dam otim. Wayiere. Higa mokadho ne sirikal oketo milion 200 e budget. Ma contractor obire site. Mobiro gi machine yote, okamano. Kendo sani contractor ni e site. To gimarach madwa nyiso wabunge man ka. Niki ng'iyo listi mar dams duto mibiro gero Kenya ka. Koru soil multipurpose dam onge kanyo. Omiyo kati biro keto budget kanyo ok wang'eyo nikech oonge kanyo. Omiyo da wacho ni yani kochakre county government te mar Joluo kata mag regional economic block, counties assemblies te adwa ni pass resolution each county assembly ma ach sirikal
mondo ger kor Soin multipurpose dam. Gino osebede plan since 1951 kinde ukoloni nyaka sani. En the oldest dam mosebedo plan Kenya ka. Mar ariyo kwani jobunge ma wan go ka be otere resolution e bunge, both assembly to gi senate, mondo wach mar koru Soin multipurpose dam, as far as water policy, water implementation, irrigation and everything else, oket mbele karwa ka yiero jomoyie go ting' nabar gi malo. Omiyo kawuono wan gi azimio a Migingo nyim Prime Minister Raila Odinga majatendwa ni wan kaka wang'eye koru Soin multipurpose dam nyaka ger wayiere nyaka timre nadi uyiego uriwe bedo erukamano mano kenda dwa manadwa wacho ha iwacho ni winyo tagu iwa adier. Okay, wach mar winyo be wabiro loso wayiere ana biro ka bende gi lora achiel mar chiemo mondo support baba okamano mondo ube chiemo atiende okamano aba medo moko ka uneno to daku pam na mulinga lingani. Aya ero kamano kora dwa ka thuoloni mondo luong baba mondo bi olos kod wayiere azimio aya chini mziki chini. Hello. Haya. Yuturwa. Umor. Will. Uchiek. Rukamano. Kawuono. Hello. Nyoche na loso gaduma. Ta loso bende kairi go kelo. Jared. To wachona ni Nyando olokre. Nyando pong. Nyando pong malisha ahinya. Ohulo muomo. Moro wuok e nam. Moiko piny. Jothura thagre. Chiemo onge. Koro do kanyo chena dhi chom iluongo ni Shakahola. Kumeike jikapo ngima. Tai takona abiro. Nyisio dala na biro. Abiro. Tadhi dwaro. Gimoro mana kele gi chiemo. Omi abiro kawuono. Koro ne akelo gimoyudre mondo kelo jopiny kech kik hinya ahinya. Okamano. To kata kamano wach mar pi ma Nyando osebedo higni kiwacho ni dhi tieke to ok tieke. Pesa michamo to ok tieke. Pesa michamo to ok tim ang'o? Chakre mar higa 51 no chani dwa ketho wach mar hula ma Nyando. 61, 64, 68, 72, 78, 84 nyaka koro sani. Higni 72 kila ndalo dwa tieko wach mar hula ma Nyando to pesa madhiye. Pesa mosedonje wach mar hula ma Nyando ni en pesa maromo gero piny. To onge gima osetimre. Koro nyocha mogikni ni wabed piny gohuru. Makoni ni nyaka iket kontrakta mar gero dam miluongo ni koru Soin. Mohuru ne oketo pesa. Mondiko koda kontrakta. Winjo maber.
To sani kanyo jogo dhi donjo kucha. Gidhi ng'ado pesa no oko. Uwinja? Ruto dhi ng'ado. Ndara mawuok cho iluongo ni Mamboleo kabiro nyaka Moroni. Kucha cha. Beno oseketie pesa. Mokete kontrakta. Be gidhi gigolo. Uwinja? Nikech Ruto marane iluongo ni sirikal. Ni sirikal ma Ruto en managing director. To kabiluongo ni Gachietha to luwo bang'e. Uwinja? Uwinja maber? Koro giwacho ni kambe ginoero nitie joma nigi shares, to jomoko mang'eny, moko matin, moko be nitie maonge go. Uwinja? Nomiyo ka kora koni ok nogo nigi ombulu magi onge gi shares. Uno kamano. Tiju ugo osuru ka pesa dhi agulu kucha, gikawo gitero mana thuchegi. Koro sani oketi budget masani ni dams mnigo ger 12. Koro so en ma ok na chiel kuomgi. Koro so en ma noseketi koda contractor maja chiena ma nosebiro site sani koro golo oko. Ok dhi bet kucha. Pesa no gol oter kuma Ruto dwano bedie kucha ka. Giga chietha mamarecha. Uwinja? Yuthurwa. Ema miyo incha wachna hoyo. Wang'e gimano timre. Gimano timre. Ni ugo mbulu mapek ahinya. Okunogo mapek. Kaka nugono nogore koda katoko dera kucha kamano. Kidhi Kisii kucha kamano. Kidhi kok pinyo Kambani kamano. Nam Chumbi kamano. Pinyo Oria, Nairobi, Masai, ni wayudo mbulu counties Kenya county Pradegariya moyombe. Uwinja? Mbulu makamano Ruto dineyombwa. Noyombwa. Okunoyombwa. Ni wayombe mabora ahinya. Uwinja maber? To king'eni en jalango. Tilango en timango kumo dhok. Gitimango kumo dhok. Gikwelo dherwa. Gikwelo dherwa. Emo incha wachi ni walao dherwa nyaka watim nadi. Juthuwe uye. Uye. Mae wach manyo timre kai. Ni wach ma dherwa manyocha gichako nyiedho kuja cha nyaka wadwoki. Koro uye thurwa. Kama untieni nyo wa yero team madhi yalo kodgi. Utiena mole motele. Nyo gise chako yalo kucha. Kaki yalo maber, to bera bera. Kok ber. Kok ber. Kok ber. Watimo nango. Watimo nango. Thuroka. Kama untieni. Kaya usenyulo thuondi madongo malicha ahinya. Kaya manentie milungo Otieno Rayir. Otieno yo. Kama ntie Aguko Moro. Utuge Muso. Wargogonyo. Kama ntie Bonga Bong. Bonga Bwayo. Arwenyo Kunga. Ombok Thim. Mago yo nyande mapaka hinya. Lang Jaramogi. Makane pinyo si wuok ni to koro onge dok chien. Emomiyo ng'ato ok nyal dhi kucha to kawo pesa kuom jothurwa to tero thurgi kucha. Sani nyo gikelo chik manyien idwa tere bunge mar yo jopiny osuru. Osuru mani kiyudo msara siling 100 to 60 dhi ni sirikal. Uyie kamano? Uyiego? Uyiego? Mama miyo yisogeni ma ok nyal yie. Nyo wan Azimio nyo sekwero wachno. Niyo kwa yie. Kendo ko jiwa bunge mama gidudo teno dio pingo wachno. Ntie bunge moko. Olokre palamanya bute. Palamanya bute. Nyo kono mara in kanyo jane wase kelikuche mami kai woi. Tineno ni iwangitar
Inano ji bui moron ti kucha mabebi mahinya. To dia kucha. Di kucha. To dowati watimnadi. Dowati munadi. Mijumbe mano yergi ODM. Azimio. Taringo dika Kenya kwisha. Otimnadi. Otimnadi. Okoduoke pinga. Oduka modogone mbulu manyen. Ichama necha. Ukomano. Ni kesi nogoni mbulu kichama mar ODM ringo koni, tito ringo kocha. Kidi kocha, dia kabisa. Dia kabisa. Ukomano. Tuwayere ngama chela mondo chungni yuthurwa. Yuthuro iye kamano. Iye kamano. Mae kaka vechidwa chalo kima biro kucha. Omianadwan yuthuro chung motegno. Asengi kamadisha. Asengi ange kamode kadogo. Asengi kamode kadogo. Nyocha negi wukucha. Ibam toka na gilisa siya par. Niki duwane iga. Akoni ngo. Okunyal nyalo. Okunyal nyalo. Ome yuthurwa. Adwari ngo sana de cho nyaka ombaka pinguja. Okamano. Tadwani mndo chung motegno kabisa. Kako se chung motegno. Yuthura uye. Kana muye. Uye. Ayruru kamana enya. Kuro. Aya beda mondi. Kiki wuogi. Beda kanyo. Kiki chapni nikech idhi chapo activity moro baba nego ka. Mokuongo an gi lendo machiel ni MCS ma Nyando unu nyala company baba nyako mbaka nyakaero to nikech MCS mamoko dhi assembly Kisumo nitiere business magidhi transact. Kopogore gi mano wadwani baba opogi mine 10 kende. Kai to ang' nwa release eno dhi odwa flag nwa chiemo ma Nyando te officially. Kose tieko tini beda ka nikech kopogore gi chiemo basari manyidwaro cha basari benda kelo. Koro ka baba dhi to wadong' mana kamu bedeno kiki chapni. Nyasaye ogwedhu. Atie kina mama nafasi waweze kupewa chakula na maafisa wa usalama tuwapatie viongozi nafasi, gavana, naibu wa gavana na wajumbe na wengine na